Machiegni kendo nya Ramogi. Jadak ma Kisumu nyiso luoro ahinya to kinde ng'anyo ka luore koda pedha makoch magiwacho ni obila chwalo nyaka e udi. Ma ibiro e kinde ma rawera moro nyocha ochiel kod magina ochiko ka machielo mong'ol bende ne obila orodho e simbane e kinde ng'anyo ma jumani. Millicent Adembo miwa ler mathoth kowuok e kaunti ma Kisumu. Antie gisida giwang'a letega. Manda mano kochako watanga mane ot kae. Nuka bayo kidi no tugo mana karata. Kaje magi goya. Gibiro ni gimanyowa to wano kwa ringi. Nwa beta. To kanye ma polisi obiro nyaka yot. Mochako bagi gi risasi, ma risasi omake, risasi ochiko. Ma en kar dak ma 5 ways. Mayudore ward ma Nyalenda B. Kama tipo nyoma ko obila karodho rawera moro. Ramogi rawerano manyingero ni Omondi mayangonwa ni lweny makamano nyojuke kar saa 8 odiochieng' e simbane konindo. Owacho ni osiepene nyodhi lime kaluore ni wiye nyobare wach mane osir kod min mare. Polisi achielo gwedhot badhot to yawre. Kose gwedhot badhot to yawre to donjo to yudo ka osiepena go bete kom kanyo. Tachiel otemo bo ogore gi polis borengo. Moro ni ema gichwado, alafu anna poda ne kitanda nindo, ema gibiro na kitanda kanyo. Ta iso bina tuo. To moro to chaka chwada e kitanda kanyo endo geloth. Bo nyisa na wuogo. Koro sama wuok oko no gichwado chongane. Kanye magichwade mawinjo ko ywak. Hapa ni kwetu mimi sikuwa naandamana. Hapa ni kwetu, hapa ni kwa nyanya yangu, mimi niko kwa nyumba yangu. Koro harakati mano ywak ne maparo ni jogi feel ni karang'ani innocent kata dokene ndara. Makoro gitimre nade gichako we. But kane gigoye to ne giwacho ni wiu tek un Joluo. Wan wabiro mondo mi wanegu nikech wich teko maru. Minroni medo lero ni bang' obilago nyoso chong wuode ma bende ni kod ng'ol mar wang'. Obilago nochako duogo e safar mar 2 kod paro mopogore ka gikok mondo jodak oyaw dhoudi. Koro walorre koni. Tadiero ko budho gicha giduogo. Koro ka giduogo mar 2 to koro ne giduogo gi paro mopogore. Nikech kinen ka polis koro kok bunde kamae. Dodni dong no nego nyithindo gido yudgi. Jodak ma Nyalenda oyango luoro masani gin go nikech lweny manyo neno e alworano bende gikwedo obila kuom luo oganda nyaka e utgi. Kendo kane wane udi ki yaw dhot matin tineno ka polise biro gi bunde. Sani waluor kama namanda biro waluor nikech iparo ni dhi goyi. Makosa imako go mane ng'amo timo makosa to ng'ama onge makosa igole ot nang'o. Joka mawaywak maandamano ni oromo wabe omiyo wayweyo be matin wan jojwa kali kech benego wage nyithinde ot. E kar yudo thieth maduong' ma Ramogi e boma ma Kisumu, laktar yango ni jopiny mohewo 17 medo dhi nyime kod yudo thieth bang' hinyruok e kinde ng'anyo. From the 17, 8 were of gunshot wounds and the rest were reportedly being assaulted by the police officers. Among those who were assaulted, we even have a 15-year-old girl who was allegedly removed from the house and then was assaulted there. From the 8 of the gunshot wounds, we have 2 critical who needed ICU, but our ICU is full. And all the other gunshot wounds are being prepared. Some are already in theater, so they are removing the bullets and also the fragments. Achiel kuomgi en Fidel Ochieng, rawera machiegni 17 manyo obila ogoyo gi magina 9, 8 e kore kod 1 e bade chieng' tich ang'wen kar saa 5 mar onyango. Wan wapo mana ka Land Cruiser ochopo to gilor. Giwacho ni wamanyo une muchando waka to ang'iso gi ni wan watuga. Wan ok wane ng'anyo. Kanye mamoro chwade wiya kada wuok ng'wech ni to ogol lweta olungo wadgi chako ogoya chako nuoya negi inya sayo ya wainyora konya uru. Kwayo magin go ne jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga chalo kamae. To
wan pod wadhi winjo matek. Koro giwuoya gi gik ma ginyalo loso mondo gilosi mondo mi raia watimre nade wabed gi kwe. Akwayo Raila ni owuo gi Ruto, ji kik tho, giwe ng'anyo, gilos weche. Polisi owe lawre kod ji iwinjo, gibed ni gin gitim security e mwandu gi iwinjo, giwe lawre gi ji. Kata obedo ni chenro mapile temo duogo e kaunti ni e seche ma jogo mane oyudo hinyruok mopogore kinde ng'anyo dhi nyime kod yudo thieth. Jodak mawuok kuonde ma yuto ji ni piny to koro medo dak kod luoro kaluwore kod teko mathoth mobilo osebedo katiyo godo kuom japiny. Gikwayo jotelo ariyo, jatend piny owacho William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo donjre e wachni gilos weche mondo kwe onyal dok pacho kae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo.